Wadhi e kaunti ma Murang'a kama jokanyo e kuku maduong' mochung' ne weche mag ochumi e kaunti ma Murang'a ochamo muma e nyasino ma obagi e apisi mar gavana mar kaunti no. Jokanyo mar kukuno oting'o ja ohala mang'ula kendo jakom kambi mar Royal Media Services Dr. SK Macharia kod jakom bengi mar Equity Laktar Peter Munga maduto nyiso morgi bang' chamo muma. Chris Owino ni kod ler. E ranyisi makende mar duoko lwedo thuondi kod jolony mag Murang'a e weche mag ohala, somo kod thieth ochamo muma e bwo aput margi manyocha ochuogonegi kod tend kaunti ma Murang'a e lek mar ting'ogi malo e weche mag dongruok. Samuel Kamau Macharia, do swear solemnly affirm that I shall always Jodito 11 go man kod lony maradhai e weche mag ohala koting'o nyaka jakom kambi mar Royal Media Services Dr. SK Macharia kod Dr. Peter Munga osungo kaunti ma Murang'a kuom bedo kaunti mokwongo e yawo kar tiegruok e weche mag lony manyasani e pacho kae. Murang'a was the first to start colleges of technology with Akina Pedro Gachagua. I was in the first meeting for Murang'a, and I'm in this meeting for Murang'a. Murang'a was the first to produce a PhD in both East and Central Africa. So it has always been first. And therefore, we are claiming that position as we come, as we are appointed by the governor. Well, we promise Murang'a people to work extremely hard and to take all the opportunities that may come on their way. And that will strengthen their wealth. E nyasi ma otimore e apisi mar gavana ma Murang'a Irungu Kang'ata, Kang'ata onyiso morne e lokruok ma kuku ma kamano dhi kelo ne kaunti ma Murang'a e weche mag dongruok. Today is one of the greatest day in Murang'a County. Reason being that our sons and daughters who went out of Murang'a to create employment, businesses, to thrive in the academia, have decided to come back officially and render value in Murang'a. We believe good ideas can always yield to better ideas, and therefore the Economic Forum will definitely critique those programs, add on them. Also, we leverage through their connections. We may get support outside the kind of resources that we have currently. Aput ma kamano ne ogwel kod gavana mar kaunti no Irungu Kang'ata tarik 26 dwe mar 11 higa mokalo. Jokanyo mar kukuno gin Dr. SK Macharia ma en ja ohala matuklu e pacho kae kaachiel kod wuon kambi mar Royal Media Services. Kaunti ma Murang'a bende geno mar tiyo kod rieko malach mar Dr. Peter Munga, jata tije maduong' mar bengi mar Equity kod skunde mag Pioneer e wi weche mag ochumi. Jokanyo mamoko gin japuonj maduong' mar mbalariany mar Southern Eastern Kenya, Profesa Zipporah Ng'ang'a, Fesilita Wanjiru, ma en japuonj e mbalariany ma Kenyatta, kod jata tije maduong' mar od thieth ma Nairobi Metropolitan, Dr. Kanyenje Gakombe. Mamoko gin jakom riwruok mar kambi mar Equity Profesa Macharia Mudhure kod ja ohala marahuma Jim Nambaru. Chris Owino, Ramogi TV. Erokamano ahinya Chris Owino kuom lipot ma kamano. Pod wadhi